ni warango gi kaka machielo kanyo koro wadhi e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay, Nyakwar Ramogi Ajwang', gigo madhi, madhi bedo kata ka timore, mano en nono kata mano chik chik lokruok kor lwasi e kaunti ma Homa Bay. Gavana ma Homa Bay inyalo neno kanyo Gladys uh, Nyasuna Wanga goyo koke mano e chike mago chikego madhi temo gayo chenro mopogore opogore to ahinya mago mag lokruok mag kor lwasi. Odiochieng' manyoro nogoyo koke kendo mago weche moko bende ma jafwambo ma Homa Bay Ali Abich dhi medo ka luwo odiochieng' ma kawuono mondo mi owinj e pach jolony ni giwacho ang'o kotenore kod chik machalo kama. Chik ma kamae ogoye kogno mana ndalo machuok ka romo madhi nyime e pinyno mar Misri osechako kendo mano romono ma geno ni ginyalo reso chido mar alwora kaachiel koda lokruok mar kor lwasi masani bende itimo kod kembe kaachiel koda gik mopogore opogore masinde magolo yamo go molil e kor lwasi. Ere kaka wanyalo bedo kod lwasi makare? Ero kaunti ma Homa Bay kanyo bende osegolo chik kata osero koro oseloso chikego ma gidhi rango ni bende inyalo ketgi e tim e yo machalo nade. Mano e kaunti ma Homa Bay. Ka watieko, warang moko matimore e pinje maoko moko bende e pinje.